malit matin. Kaneno kata ka winjo ka wuoyi matin Albert kawuono onge. To kata ka Albert onge, nyonya bedo no onge ni tho yudo gaji. Lakini yo mano tho godo ok en yo makare. Omiyo lit kod kuyo wamedolo ne familia. To semoro lit kod kuyo ne familia, malit mogik mamedo wacho sani en ni kata wamedo ywago Albert to wamedo wito jowa moko. Wachalo ng'ama tuomo pie nam kata e sicha, nikech kidhi dhaw ne ng'at achiel tienyo ji 30. Itimo gima kisungu wacho ni kwand minus. Igo ok donji. Namba 2, I think ni ochopo seche ma koro wana ka vijende ma Kenya nyaka koro waloka ka watimo gik moko. Wane kuma wachope sani, century ma wantie sani en century ma ong'ewa ka jogo matiyo go buongo kod teknolojia agitate gik mwadwaro. Omiyo ka bedo na malit ka winjo ka rawera wacho ni solution en mana ng'anyo. Wanyalo ng'anyo to penjo maduong' en ni what is the end goal? Giko mar ng'anyo ni en mane? Inyalo ng'anyo wuok tich nyaka Sabato. Seche mise ng'anyo wuok tich nyaka Sabato ni tiduogo ywak ne sirikal ni onge chiemo. Sirikal bende penji, ionge chiemo, wamba onge pesa nikech nok wachoko ushuru. Ing'anyo. Seche ma ji ng'anyo ni, mana ka pichni mane timore online, waneno ka gigo miwite taka e chuny boma maduong' ma Nairobi. Rawera kao to yiecho. Manyiso ni mondo gino chako duogo bedi, nyaka wachako many pesa moro mondo time nade olose godo. Omiyo ng'anyo ber, kendo ng'anyo kaka Faith ne wacho ni constitution maro. Onge ng'ama otamo ng'ato dhi ng'anyo. Lakini ka en ng'anyo man gi objective, ng'anyo man gi tiende, ng'anyo